Irio nade jahera mar penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. Mate chendo ni Nandruth Otieno kendo nga morna mar bedo kodi odiechieng wapuonjore wang'yo kaka wanyalo bedo kod ngima makare nikech ngima en mwandu. Onge mwandu maloyo ngima. Yena mondo mi arwak wendo wa kendo daktari wa obonyiso wa nyinge en wuod kanye olony e thiedho tuoche mage kaito wadonje twak wa makawuono. Daktari machiegni. Erokamano Ruth. Nyinga Dr. Jerry Okello, awuok e hospital miluongo ni Medical Health Services mana Nairobi kuore ka. To an general practitioner. Dala wato ringa kojwach mano Kabondo Kasipul constituency. Amor mokalo mar bedo kodi Dr. Jerry e chenro mar penj laktar. Kawuono diher mondo mi puonjo ganda kutende kod tuo mane kata chandruok mane? Kawuono daher ni mondo wawuo e tuo miluongo ni varicocele. Varicocele kata gi dholuo to wanyalo wacho ni en kuot mar leche ma ginyageta kata tong nyodo ma ngama dichuo. Okay. Yeah. Nyakwara Muge Jwang en le kuot mag leche e ofuko nyingeta kata tong nyodo mag joma chuo. Wantiere kod picha ka nikech wadwa ni mondo mi wawuoth mos. Nyakwara Muge Jwang ing'eni wawacho ang'o chandruogni en chandruok mamulo kanye tang'o matimore iluongo kacha ni varicocele. Daktari wantiere kod picha ka mokwongo wan gi leche ma koro en del ng'ama dichuo to wan gi leche madhi e tong nyodo ma leche go tijgi gin wan gi matero remo ma en mano artery to wan gi magolo remo to seche ma wan gi magolo remo cha magolo remo onego bed ni golo to tero ei heart mondo ogoye kendo tere adundo kamano koro yudo ni maendi en odhi to odhi ofuong'ore kata pigine rembe cha odhi to oweyo e hepatic gi renal artery to renal artery yudo ni pressure mare pod ni malo maloyo koro yudo ni donjo e renal vein not artery donjo e renal vein dhi bedo matek matin ma nyalo miye o slow down kata odhi mos seche modhi mos cha to wan gi chandruok kata complications manyalo neno kuom ji mang'eny achiel kuomgi koro mayudo ni man normal remo monego bed ni mabluni onego bed ni mano remo mawuok madhi ang'owa e renal vein to koro yudo ni chandruogno oseneno niwach koro ok onyal olo remo ei renal vein e yo mayot niwach renal vein nigi a lot of pressure koro yudo ni remo go ketho valves ma onego bed niwach yudo ni vein en seche ma odhi malo cha to valve cha ema dhi to loro mondo kik remo duog chien koro kapo ni valve ka okethore to koro remo koro bedo slow down koro ok nyal timre nade ok dhi malo seche ma ok gidhi malo to gikuodo remo gi gikuodo lechegi seche ma gikuodo lechegi to mano ema koro wayudo ni wan gi tuo ma waneno kama kawuono da wuoye miluongo ni varicocele gi koro mano e chandruok ma ji mang'eny ni godo to ji to kia ni en chandruok monego bed ni thiedho kata ing'eyo. Nyakwara Muge Jwang wantiere kod picha iluongo kata ni varicocele. Nyakwara Muge Jwang wantiere kod picha wakwa ni mondo mi bed kod picha no machiegni mondo mi daktari kaka ni daktari pimo cha king'iyo fuoni ariyo gi wantiere kod leche mag remo achiel ineno ka leche go kokuote to moko ineno kokuot komachielo ka tiende ni tong leche mag tong makoni moko kuot ni dok malo e adundo kaka dwarore to opamp maber erokamano ahinya papechwa kaito komachielo koni tineno ka valve monego beni yawre mondo mi remo dhi malo okethore koro remo ok kal koro odongi chien ang'no mi leche gi kuot okamano daktari kamano seche ma leche gi okuot kata seche ma ng'ato nitiere kod chandruogni thothne othoro winjo ang'o e dende ang'o matimore e dende gikuot gintiere e ofuko mag nyingeta ma bende samoro ok ang'eyo pim na daktari nitie jok ma mokwongo kapok wadhi kata kanyo to wan gi gima chalo kama manyalo timore e tielo ma jok mang'eny yudo ni ogwand ng'ato yudo ni kantie leche moko maneno koro gi leche go gine ma koro timore ang'owa e tong nyodo mag ng'ama dichuo Koro seche ma gineno kamano no, koro gina chalo varicose veins matimre ang'owa tong nyodo.
Gigi kotimore kamano to ng'eny ji yudo ni ok bi winjo rem moro amora niwach en gima okuta kuta lakini koro nitie discomfort ma ginyalo yudo seche moko en pek mar tong' nyodo yudo ni koro the testicles bedo mapek moloyo kaka onego bed ni gibedo to mar ariyo to koro nitie discomfort ma kaponi ochako kelo pain to nyiso ni koro ohinyore kabisa manyiso ni nitie kata mana remo nyalo bedo ni wuok obarore ginene lechego oyiech kamoro makoro remo nyalo bedo ni wuok oko mano be nyalo timore koro pain chutho to ok nen en mani koro discomfort mang'eny to kwang'iye matut to wayudo ni en gima nyalo kelo chandruok mang'eny mbele onyalo miyo ng'ato koro niwach remo koro ok wuog maber manyiso ni remo ok bi donjo maber koro gik moko dinore seche ma gik moko dinore onyalo miyo kata koro tong' nyodo makoro gimoluongo ni spams koro ok timre nade ok losre e yo mayot koro kok gilosre onyalo bedo ni ok gilosre mang'eny koro gibedo matin kok kamano to ok olosre maber ok ochwere motegno maber kok kamano to seche moko yudo ni kata mana viscosity koro yudo ni ok onyal kata ringo e yo niwach ok en gima otegno maber niwach onge remo madonjo maber gima wuok maber magi te nyalo miyo ng'ato bedo gi chandruok mbele niwach yudo bedo kata koro ni ng'ani ok en ng'ama nyalo miyo ng'ama miyo nyathi koro seche ma gino timore koro wan gi tukino mar infertility mo odhi odonjo iye ka koro emomiyo nyaka wang'iye maber ma kaponi waneno chandruogni to nyaka thiedhe e yo makare ng'eny gi tuyudo ni seche moko lal kende to lakini ng'eny modhi marach to nyaka thiedhi kapok wachopo kuma olale kende ni mabedi biro nyisowa gimomiyo nyalo lal kende ka chandruok nosebede valve momiyo remo ok nyal sudo ok nyal wuok ok nyal donjo kaka dwarore ibo pimonwa gimomiyo nyalo lal kende en gima timore ga kaka ndalo medo sudo koso en gima timore ka gimoro timore e del ka onyalo timore apoya koso nyalo kawo thuolo malach en gima nyalo chako mos to medore kok kamano to en gima nyalo timore dichiel kaponi otimore dichiel gik manyalo kele gin kik kaka accident yaponi seche moko yudo kata mana accident moro ituomo kanyo ero ma imiyo lechego koro hinyore apart from that matimore mos yudo ni en gima chako mos niwach remo madonjo e kidneys kata madonjo e that is the renal vein yudo ni gidonjo mos to seche ma gidonjo mos cha to koni be idhi yudo ni gigi dhi timore mos manyiso ni en gima dhi omedore kaka ndalo dhi ma onyalo kawo kata mana dweche 6 onyalo kawo kata higa lakini en gima losore mos en gima nyalo timore mos kaka ndalo dhi kaka odiochienge medo sudo ang'o ma keto ng'ato ong'ala mamalo kata kidieny mamalo risk factors seche moko yudo ni ki ng'ama dichuo nyaka ibed inyalo bedo gi risk mar yudo gima nikech ng'ama dichuo mar ariyo en ng'at matiyo ma yudo ni isiki chung jok ma osiko ni malo niwach yudo ni gravity mano nyiso ni koro remo cha ok nyal dok malo e yo mayot niwach koro ywaye piny niwach yudo ni seche moko in ng'at matiyo tichung' gaming'a koro gravity cha ok kony ahinya niwach yudo ni tong' ng'ama dichuo yudo ni oliero seche moliero cha to yudo ni koro gravity cha dhi miyo obedo gi pek moro mar biro malo wang'e maber ni veins ng'enyne tije yudo ni kata mana mar ogwalo cha yudo ni ogwalo cha medo dhire kodhi malo niwach onge teko mang'eny koro seche ma okimiye yot moro kata ibet kamoro ma e yo maber to nisiki chung koro gravity cha miyo otimre kamano to mano en gima ok timre ne ji te yudo ni nitie jok moko joma timo rako to yudo kendo ni gini nyalo bedo matin kuomgi ok ni ok nyal makogi lakini nyalo bedo matin kuomgi koro ng'enyne to yudo ni en gravity no gi tich mar chung' aming'a ma ka ng'ato chung' aming'a to nyalo bedo kode kamano entiere kod thuolo mamalo mokalo en gi thuolo mamalo kapo ni ng'ato bedo kod hinyruok bedo nyalo bedo godo kaka ndalo medo sudo kaka system medo ti en to ko interfere kode en nyalo bedo age factor en mani koro en gima nyalo mako jok matindo niwach yudo ni varicoses en gima nyalo mako jok ma bora ni sechako donjo e puberty niwach seche ma
ma wacha organs ng'ato pong ng'ato pong koro gika be chako dongo seche ma gika dongo to manyalo miyo chandruok machalo kama be neno mar ranyisi maduong' en mana discomfort kachiel kod pek no rem to oonge godo. Onyalo bedo gi rem kapo ni hinyruok moro bede iye. Onyalo bedo oyiech ma remo koro chako pukore gi iluongo ni the testicles. Koro seche ma remo timore tiyudo ka koro rem nyalo bete iye. Nikech discomfort thothne en gima samoro ng'ato owinje dende to kang'eyo kapo ni nitiere gik moko ranyisi moko madhi nyime kata kethruok kata lokruok mabedo ma ng'ato ok nyal winjo kata matin. Nitiere to kapo ni nitiere gin kaka mage. Nitie ka yudo ni the testicles wanyalo bedo gi gima iluongo ni atrophy. Atrophy en ni koro niwach ok oyud kaka gik ma remo miyo kata cells mag del koro kapo ni remo ok ring kanyo maber to testicles ka gichako bedo matindo niwach koro ok giti ok gidonge yo makare remo ok chopi koro nyalo bedo matin to nitie jomoko ma nyalo neno ka gigo gin gikuot ewi testicles leche go wuok oko koro yudo ni gini chako bedo mapek obedo maduong' seche mobedo maduong' cha manyiso ni remo leche ka be mabedo madongo to ma nyalo bedo ni in gi leche madongo to testicles obedo matin koro achiel kuom ranyisi be en ni koro the testicles itself nyalo bedo madongo kok kamano to seche moko kimulo tiyudo ka kendo odongo obedo matin moloyo kaka onego bed nobedo. Antiere kod picha moro ka nyakwara Mugia Jwang' ma bende daher mondo mi igoe wang'i daktari kapok wadhi e yoyo mulnwa picha ni mana matin seche mwadhi e yoyo bende ka intiere kod penjo namba mar SMS en 23600. Achiel kuom ranyisi ma ng'ato nyalo bedo go wacho ni nitie pain kapo ni kanyo ohinyore kok kamano to ng'enyne to yudo ni en discomfort moken pain. Mar ariyo yudo ni the testicles kata the scrotum en koro en pien ma oko nie yudo ni kendo koro gikuot gibedo madongo niwach leche ka odhi to mako kuonde go te koro gibedo madongo mamiyo the scrotum bedo madongo to the testicles kaponi ka koro mind yudo ni niwach yudo ni gin ariyo achiel yudo ni man normal vein to moro ni nigi varicocele koro manigi varicocele ni yudo ni niwach ok ter remo ok dhi kanyo yo mayot kendo circulation kanyo mani kanyo ero koro bedo ma ok ber koro ma ok ti seche moko ti ni koro ok odongi manyiso ni oroch obedo matin mano gima luongo ni testicular atrophy to kodugo ka to ma to koro ma wane mwang'iyo e lab kaka koro lakteche oyudo ni sperm count bedo matin kok kamano to yudo ni kata mana ringo gi ring maber niwach ok gitegno ahinya manyalo konyo ng'ato nyalo bedo gi varicocele achiel konchiel kok kamano to nyalo bedo kata gi kon ariyo gote nyalo bedo gi tuo no ka wadonje weche mag thieth mori biro nyisowa nikech ka sperm wanted gi low sperm count wadhi bedo kod weche mag koso bedo kod teko mar chiwo nyithindo ka to gini kapo no mako konchiel komachielo chapo nyalo dhi nyime gi tich koso mago gimoko mathoth bire kidieny mar ariyo to kapo ka chope kidieny mar ariyo namba na mar SMS en 23600 penjo moro amora menyalo bedo godo or daktari dhi duoko. Made easier. Food, soap, everyday essentials, trusted products, friendly prices, real savings. Order now on Citizen Duka app, visit citizenduka.com or WhatsApp us on 0710 487 487. Love your home, love your wallet. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo
nyaka e gwenge ma iye. Odusenge en piny joimbo mar oganda miluongo Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pigo osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Unayajua majira ya Mungu? Ni majira ambayo hayajawahi kupita, maana ndani yake yana neno la uzima ambalo ni kweli na la kudumu milele yote. Haijalishi habari zako zinasemwa vipi ama wananena nini juu yako. Tambua na kuamini kuwa Mungu ameruhusu haya kuwa ni majira yako ya kufutwa machozi kutoka kwenye hilo daraja la muda mrefu na kwenda hatua nyingine. Haya ni majira yako ya kicheko cha ushindi. Amini kuwa kwa kila jambo kuna majira yake. Dial *811*382# to get Majira. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Iwinjo weche go nyaka Ramogi Jwanga. Tuoche ng'eny e dend dhano. Ntiere moko ma inyalo neno tiwoni en gima pile pile to kikawe gi pek modwarore godo. Kokikawe gi pek modwarore godo e mandalo moko ka biro konego bedi koro ibedo wuon ng'ato to kinyalo bedo wuon ng'ato nikech chandruoge makamagi ma samoro di loso kata de othiedhe seche mowinjore to no kikaw kod pek mane dwarore. Ng'ato biro iri daktari entiere kod ranyisi mani pimonwa ka itimo diagnosis now. Kosi ng'e kaka ng'ato chal. Mokwongo ng'iyo no en achiel kuomgi. Mokwongo ibo winjo ng'ani to ibo ng'iye tineno ni to chal nade. To most of the time you don't need spot diagnosis. Kokamano tinyalo timo kata mana normal ultrasound mondo tim nade mondo yud kaponi tuo ni onyalo bedo varicocele kaka wawache no. Koro testicular ultrasound en achiel kuom gima inyalo tim. Onge pim mora mar remo manyalo ng'isi ni ng'ato nigi varicocele. En ni ng'ato nyalo timo kaka koro wan gi joma mine mo ng'iso ni mondo tim breast examination mondo gi kata ginyalo bedo gi kansa mar thuno. Varicocele be wang'iso joma dichuo kata joma chuo ni ber ka ging'iyo gimulore ging'iyo ka gini en kare koso ok en kare. To seche ma gimulore chayudo ni achiel kuom gimidhi fwenyo en ni idhi yudo ka leche ka okuot gi piny kata gi malo kama gikuotgo idhi winjogi. To seche miwinjogi no ber kaponi idhi osiptal mondo ng'i. Ng'eny jomoko to yudo ni nyalo weyo modhi ochang kende. Wach yudo ni seche moko tin to odhi to rumo kendo olosore kendo malure gi kaka isebedo ki idak kendo kaka itiyo kaponi okimiye gravity mang'eny kata itimo gik mong'isi gi daktari yudo ni odhi to chango to dok kare kaka onego bed nobedo. To jomoko to nitie joma dwarore ma koro nyaka thieth bede iye. To mano wadhi ng'eyo mbele kanyo. Mano wadhi ng'eyo. Achiel kod penjo ka daktari. Wacho kata ni penjo daktari sama ng'ato nigi bedrock mar leche be nyalo interfere gi system mar lach mano matin. System ni ok en system mar lach. Koro wayudo ni en okomakore kamoro amora gi system mar lach gi line mar lach. En interfere mana gi yor nyodo. Kasto apart from that onyalo ketho tong' kama moluongo ni sperms. Onyalo miyo kuri golo sperms ma ok ber makata message moko nyalo bedo premature. Koro mano en gimo nyalo interfere lakini oko interfere gi lach. Daktari, mulna picha ni mana matin, kisimuluna picha ni matin taduoge penjo. Atiere kod penjo mang'eny kamokalo SMS na riadi ka uchiel no. Daktari. Iyudo ni koro ma en male fertility issues. Achiel kuom gima ng'ato nyalo bedo gi chandruok momiyo ok nyal miyo ng'ama miyo nyathi en ni onyalo bedo gi reduced sperm cells. Kapo ni gitin to seche ma i-release wang'e maber ni gima waneno cha to mancho to semen. Lakini sperm wuon to ok inyal neno gi wang'i. Koro kapo ni gitin to semen nyalo bedo mang'eny to ok inyal miyo ng'ato ich ni wach yudo ni
spam gi monyuolorego kata mowuok go iyudo ni seche moko gionge teko manyalo chopo kanye manyalo chopo matimo fertilization. Mar ariyo onyalo bedo gi poor sperm motility. Motility nyiso ni kaka orengo iyudo ni niwach ok ginyuolore maber, wan gi kaponi ok omiye nutrients maber niwach leche koro koni ok ti maber, koro iyudo ni onyuol gi ma gionge teko, koro ok ginyal kata ringo maber. To seche mok ginyal ringo, ok ginyal chopo kanye fallopian tube malo kucha. Koro kama onyalo bedo kata gi abnormal sperm. Abnormal sperm gi be koro mano be ok nyal timre nade, ok nyal miyo ng'ato ich. Kwa duo koni wan gi general sexual wellness ma ng'ato nego bedni bedo godo, libido, mago te gin gik manyalo biro kaponia leche ok ring maber. Ng'ato nyalo bedo gi fatigue, mago issues manyalo miyo ng'ato bedo gi sexual health. Mano koro nego wakete sexual health program ma mago achiel kuom gi en testicular pain ma wawacho ma koro wawuoye kamae, lakini ejaculation issues tomato koro en mago to kendo gin tuoche mopogore, lakini achiel kuom gima nyalo bedo ni nyalo miyo ibedo gi ejaculation issues en ni koro seche ma in gi tuo mar varicocele ni koro iyudo ni kata kibedo gi ejaculation ni no ok en mature enough to do what mar miyo ng'ato ng'ama miyo nyathi. Nyakoro mogejo gi winjo weche mag varicocele e chenro mar penj laktar. Omiyo kata kapono ni usetimo higa achiel kaka daktari wachoga, tuneno ka ich ok wuogi kaka ng'ama dichuo in bende dhi mondo miyo pimane ng'iya ne weche mag varicoceles gi. Nyalo bedo ni bende kelo chandruok ok gin ga mag joma mine seche duto te. Daktari nitiere kod penjo. George kawuok Ugenya Siaya, mosna daktari, an gi penjo na en niya, ka winjo ka line mare mar lach owinjo ka il gi nyiso nang'o? Mano odhi e topic machielo, kata kamano ibro mulonwa matin. Kaito penjo machielo bende wacho kacha ni owacho kacha ni man Ken Kamigori, ang'o momiyo duong' ng'ato nyalo ng'wonya kano duong'a to koro dok matin. Wacho kacha ni sani en gigni 30 to dok pinyo. Kang'eyo kama nitiere kod tudruok mar varicoceles ni koso. Kwa chako gi mokwongo kata mana yor lach nyalo bedo urethra, nyalo bedo gi itchiness kata il mowacho no. Mano is nyalo bedo because of urinary tract infection kata kute mag yor lach ma mano ko tudore gi wach varicoceles ni. To mar ariyo owacho ni ng'ato nyalo bedo gi tong' kata tong' ma dichuo dito roch. Owacho ni duong' ng'ama dichuo apa nitiere pogruok e fuoni gi. Wacho wach duong'. Kapono ni owacho ni ne noneno ka inena sawa to neno ka gimo ng'wony ka gimo dok matin. Owacho sani en gi 30 years to neno ka ong'wony. Well, achiel kuom gima nyalo bedo ni onyalo bedo gi tuoche moko mopogore dende kaka diabetes. Wang'eyo gik manyalo kelo tuo mar erectile dysfunction mana achiel, lakini koro yudo ni kata mana dok ne mar chien ni onyalo bedo ni is because of the age one. Mano yudo ka ni ng'ato kako medo dongo to gini dok piny mapiyo. Mar ariyo onyalo bedo kata tuoche moko mag kaka diabetes gire ka nyalo miyo ng'ato bedo kata nerve issues, koro gini ok ti maber, koro dok chien. Penjo machielo ayudo ka owuok kuom owuok Mombasa. Moro ni ok ang'eyo ka odonjo gi kata kamana bomi godo. Penjo laktar ni varicocele ni otenore gi cancer koso? Ok otenore gi cancer. George kowuok mar George no ni seyudo. Ere kaka inyalo ng'eyo ni sperms gi nyalo chiwo nyathi? Mano to ber kidhi osiptal mondo oneni gi daktari molony e wechego. Kasto apart from that ipime, itimo gimiluongo ni seminalysis. Seminalysis ne koro idhi ng'i kiwango. Apart from kiwango, ing'iyo ni to sperms magi chalo nade. Gin gi teko mar ng'wech. Kamano to gin gichalo nade, golos gi nade, gichwere nade. Mago gik monego bed ni ing'iyo, mago ing'iyo te seminalysis. That is the only way. Kidhi osiptal mondo neni mondo pim. Penjo machielo wuok kuom George ka nitiere Luanda, penjo na laktar ni nyathi monyuol ka nyangeta ne okwamo e iye. Mano ang'o makelo mano to ere kaka inyalo konye? Mano undescended testicles. Mano onego bed ni timone surgery immediately. Mapiyo. Onge seche moko seche mimedo rito te kaka imedo kethe. Ang'o madhi timore ne nyathini daktari? Mokwongo wang'e ni
gimomiyo testicles gini gioko en ni temperature mar del mar ng'ato ok onego bed ni gibete. Ka gibete temperature mar dend ng'ato to koro gidhi kethore, manyiso ni ok gidhi loso sperms kaka onego bed ni giloso. To kapo ni gidong' iye kanyo gaming'a to gidhi kethore ma koro ok gibi tiyo tich monego bed ni gitiyo. Koro seche mifwenyo kata konyuole, seche monyuole chamo mang'eni ma testicles noko descend, noko wuok oko. Emiyo ka nyathi matin monyuol, iyudo ka gine ma gidongo gi oko moloyo kata nyathi. Manyiso ni onego bed ni gibedo gi oko. Seche moko bedo gi oko no, to ber kitimo ne surgery immediately. Otherwise, kirito to dhi hinyo nyathi. Nyakwaro Mugia winjo weche machal kod mago seche ma inyuolo nyathini kaka ng'ama miyo inowuoni nyalo miyo nyathi lakteche bro ng'iyo kapod un e osiptal kapo nono ni neno ni ogiwuok gi oko to tem matek mondo mi otimne nyathino surgery mapiyo kaka dwarore. Daktari, ini lero kacha ni kaka joma mine ipuonjowaga kaka inyalo timo self examination mar thuno mondo mi fweny kinyalo bedo kod cancer mar thuno. Ere kaka joma chuo maneno chendo ni nyalo timo examination, self examination gimulre gin giwegi mondo mi gifweny ni chandruok nitiere ka ma ka owinja ng'oko ne nang'o to nego beni owacho ni ka to nitiere kod chandruok nikech kaka mar kansa mar thuno upimo ne ga joma mine maler kamano bende daher ni pimne Nyakwaro Mugia Jwang'. Mokwongo ichung' malo straight to imulo round mar mano the scrotum, around the scrotum te to seche mimule cha to kaponi winjo ler moro mokuot kata gimokuot mabathe ma chalo ler maduong' to nego beni mano idhi hospital niwach koro mano chalo gima ibedo gi tuo mar varicocele okonego beni iwinjo ler go leche okonego beni iwinjo gi seche miwinjo gi tiyudo ni gin varicoceles to kapo no tin to now you take precautions. Inyalo timo precautions kata koko dhi hospital to koro gimwa wacho ni inyalo rwako tighter underwears ma seche mirwako tighter underwears to mako gi malo no seche mako gi malo to gravity cha koro dok chien koro seche ma gravity cha dok chien to koro yudo ni circulation nyalo dok maber ma at some point yudo ni nyalo losore kende momiyo wacho ga ni timo ko manyali poni inyalo weyo kamano to dhi to losore kende moko chon nyaka thiedhi to kapo ni odhi mang'eny ma idhi hospital neno ka koro gini hinyi apart from that ineno ka koro en gi discomfort moro ma ok inyal nyalo tidhi hospital mondo ng'i kaka inyalo lose kapo ni en thiedho most of the time yudo ni thieth en na surgery nikech kaka joma mino wacho nitiere diere maber ka itimo examination dwe ka dwe to kaka joma chuo mulo ni kata examination onego beni time bang' thuolo marom nade anytime anyalo time anytime seche midhi luokori cha to inyalo wacho ni we ang'ien na kawuono king'iyo kata mana bang' dwe ichaki ng'ien en gima inyalo timo all the time en gima inyalo timo kendi inowuon en gima inyalo timo seche duto kata saa asaya ma iparo tiende niya inyalo ng'iye kamano tiyudo gimoro kendi juke kapok okelo chandruok mathoth waka uyuyo ka waduogo wadhi yawo lainde mag simu SMS bende pod ayawo 236 000. Ok en mana gima wachamo kende, en sigana, tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'agini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo moro amora bedo gi ngima. Chiemo ichamo ga wang'. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang' nyalo kelo miloma mar chak. Ma ok en mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod jailieta tich adek saa 2 okinyi kik bai. Chama chetu ni lazima itakuwa kwa power
itakuwa kwa power either alone au with other parties, lakini lazima tuwe kwa power. Duon bura mar ODM omako chung' motegno ni ok bi monj gi riwruok moro amora e kinde ni ma siasa omako mach motelo ne yiero mag 2027. William Ruto and his people, sensing defeat, have decided to have selective issuance of IDs. Jatend duon bura mar DCP Rigathi Gachagua lieko ni jatend piny Kenya William Ruto thiro chiwo opande e gwenge ma onge kod mbi e Thurka. Ne wadhi ma wa report ke KWS e puodho mochung'e ni osechame kuom ndalo 7. Jopur mawuok e gweng' ma Angalo e kar chung'od bura ma Homabay Town ywago monj mag rao ma sani owuok ketho cham e puothegi. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wayawo lainde mag simu nyakora muge jwan kantiere kod penjo go simu mondo mi penj laktar. Bende nyalo yudo kokalo yore SMS ma en 236 Daktari wang'ega ni weche mag temperature kata liet bende nitiere kaka contribute e weche mag loso sperms kata tongo nyodo e yo makare. Seche ma ng'ato winjo lokruok kata rwako lewni ma iye mabet tight matin mondo mi oduoko weche mag gravity cha piny mondo mi circulation mare motimre maber, temperatures nyalo medore kanyo. Medo kelo chandruok koso dhi konyo ka? Kaponi irwako lewni ma tight, ok apar ni nyalo miyo liet moro biro kata liet mar dendi chani wach tong' cha ok nyal dok e. En mani koro gima timore ni wang'iyo ang'o makelo liet mang'eny. Yudo ni remo ni niwach okudore kachacha. Niwach koro isebedo gi varicocele. Seche mokudore kachacha to remo yudo ni liet mare en liet mar del. To liet no ema koro dhi ketho tonge nyodo ma losore yang'o e testicles ka. Ma remo no is more and more problematic. I could already problematic. Wa make ikanya kabi simu Dr. Jerry. Hello penj laktar. Hello. Hello. Konya urugi duol. Machiegni penj laktar. Angi problem mare Ija? Aja diabetes. Oh, in gi tuo sukari, diabetes. Yeah. Amar gi chuo dok piny saidi ko akene na kon. Daktari winje? Daktari dhi konyi, daktari? Wacho ni en gi tuo sukari to teko mar joma chuo dok chien. Wacho ni saidi. Manyiso no bedo gi gimiluongo ni erectile dysfunction. Mano en achiel kuom complications ma tuo sukari kelo ma onego beno dhi thiedho ong'iyo wach tuo sukari ni. Wach yudo ni seche moko okobedo okong'iyo skari, level ma skari okobedo controlled. Kapo ni ma okobedo control kata mana kaka dak mare to ma chandruok achiel ma yudo joma nigi tuo skari mang'eny, joma chuo man nigi tuo skari. Koro ber kodhi osiptal mondo ng'iye ma thiedho gini achiel kuom gi en ng'iyo en controlling mar tuo skari ni. Ki control maber to teko cha nyalo duogo e yo mayot. Lakini koko bedo controlled to dhi chande. Antere penjo machielo. Hello penj laktar? No penjo niya. Pole sana awito jawinjo nano. Penjo daktari owacho kacha ni iluonge ni owinjo laktar. To wacho ni owinjo ka laktar wacho ni chung' bende nyalo kelo bedruok mag leche. To ng'ama tiyo tij mar wuotho mang'eny odiechieng' bende nyalo bedo kod chandruogni. To kapok wakaw mani wanyalo kawo simu machielo? Kamano. Hello penj laktar? Hello? Hello. Machiegni penj laktar? Hello. Wawinji penj laktar? An gi penjo ka edhigo i Jackson. Machiegni Jackson? Yes, penjo niya. Ni to. Penjo niya. Wawinji penj laktar? Ka ng'ama dichuo.
ng'ama dichuo nigi failure mar something iyudo ka week ma kaka ne daktari wacho ni mondo mi ng'ato ok nyal miyo ng'ama miyo iri en nyal response ma week. Bende ng'ato nyalo ng'eyo ka something week ma ok nyal chiwo tich. Erokamano ne daktari, ageno ni winje ano kawinje maber. Takwayi Nyakwar Ramogi Ajwang' ni seche ma ipenjo laktar, yawa duondi, penja laktar, an gi chandruok magi ma awinjo ma to daktari winji maler to duoki e yo maler. Koro ing'eni king'une ni idwa ni mondo mi pond kod penjo, daktari ok bi yudo thuolo mar duoki e yo makare. Daktari ok ang'eyo kiwinje to wadhi nyime. Awinje. Mokwongo nitie penjo mi penjo mar wuotho. To yudo ni mar wuotho ni en bo miyo ng'ato bedo gi gravity. To yudo ni gravity en achiel kuom gima nyalo kelo shida chandruok machalo kama. Manyiso ni kapo ni in gi testicles ma bet dongo to gravity ywaye piny ahinya. Koro kata iwuotho en mani koro niwach in gi gravity cha nyalo miye ibedo gi chandruok machalo kama. Manyiso ni pod onyalo maki. En mani koro kichako neno ka gini chako biro to ber kapo ni koro dhi osiptal. Kapo ni en gima duong' minyalo thiedho. Kapo ni en pod otin to koro imi advice kata kaka rwako underwears kata mana suruaru ma iye irwako ma tight mamake mondo kik gravity no bed mang'eny. Mar ariyo openjo ni we ka simu machielo mondo mi riwnagi. Halo penji laktar. Halo. Machiegni penji laktar. Ya penjo laktar ne ya. Na kuot moro mar tielo to gi area mar ngeta bi kuot ora kene nyalo bedo seda mane kik idhi daktari nyalo bedo kod penjo modwa ni openji Dr. Jerry ni to en kuot mar tielo makanye ochal nade en leche kuot mar tielo obiro bu kuot mate to samoro dok kendo mar ngeta no be kuot casto ubire ich kalo gima kuot mate. Mano no dhi osiptal mondo ng'iye niwach onyalo bedo networks ma giwuok e liver. Seche moko yudo ni ka liver ok nyal remo ok nyal kalo maber e liver to loso network moro mar leche. Onyalo loso e tielo, onyalo loso e ngeta kanyero, to apart from that onyalo loso kata mana e ich. Koro dware ni mondo iluongo ni spider web ber kapo no dhi osiptal mondo ng'iye mondo ng'e tuo mane ma onyalo bedo ni chande. Moro penjo mokwongo cha mane wapenjo ni be inyalo bedo gi ere kaka inyalo ng'eyo ni sperms magi obedo matin ma ok inyal miyo ng'ama miyo ich. The only way kata yo achiel kende minyalo ng'eyo godo en ni kidhi osiptal ma mondo kaw timni gima iluongo ni seminalisis. Ikawo pige nyodogo tidhi tipimo to kosepimgi to ing'eyo kapo ni en gi sperms kata sperms gi chalo nade. Koro yes inyalo ng'eyo to inyalo ng'eyo mana kidhi osiptal mapime. Antiere kod penjo machielo. Halo penji laktar. Halo. Antiere kod penjo machielo daktari. Owacho kacha ni penjo laktar ni be varicocele nyalo miyo ng'ato erectile dysfunction. Nisemulo kar sexual health kanyo but inyalo mulone mondo mi winji moro no koyude. Erectile dysfunction ng'enyne yudo ni nitie tuoche manyalo kele lakini achiel kuom gi ok en varicocele. Varicocele en gima otimo en mane onyalo miyo tonge nyodo ok nyuol maber ok kamano to nyalo miyo koro the testicles ok ti maber lakini kaponi mano timore to onyalo miyo ng'ato bedo gi libido matin. Niwach yudo ni nitie hormones kata testosterone ma inyuolo kata iloso gi ei testicles ka. To kapo ni testicles ok ti maber to nyalo miyo koro yudo ni koro gombo cha nyalo dok chien. To kodok chien to kata mana dysfunction kata erectile dysfunction be nyalo timore mana kuom paro. Niwach koro onge libido. Kwa kamano to onge gombo kwa kete gi dholuo. Chien kocha na winjo kiwacha Dr. Jerry ni samoro nyalo bedo kod chandruogni to okiwinj korami inyalo bedo kod chandruogni to kochuno ni nyaka okel weche mag infertility tiende ni intiere kode okorami to bede jaodi nyuola. Onego beni weri kode koso onego beni podi manyo thieth.
nitie jok manyalo weyo mana wacho ni nitie joma weyo ma ok chandgi niwach inyalo bedo ni in kode lakini yudo ni matin ma remo matin makalo kala maber to gimoko tiatia maber en mani koro nitie moko manyalo kuot ahinya makoro miyo koro ginio remo no koro ring maber kabisa makoro ketho the testicles kamano emotimore ka koro inyalo timre nade inyalo ng'eyo kaka ithiedhe. Penjo machielo kuom Emmanuel penjo kacha ni aonge gi tuo sukari lakini nguvu ne mar dichuo to dok piny, shida nyalo bedo ang'o? Gik moko ng'eny manyalo miyo ng'ato bedo gi nguvu matin. Achiel kuom gik manyalo miyo ng'ato bedo gi nguvu en kata tuo pressure. Inyalo bedo gi tuo pressure maketho. Omake maka kanyo ka tuo pressure kanyo akawie David halo penjo laktar? Halo Ruth. Machiegni? Apenjo ni kanyingeta mar ng'ato konchiel tin to konchiel duong', mano bende nyalo bedo sida moro. Nyuole kamano to sawa, to kapo nok onyuole kamano mano nyiso ni nitie chandruok onego bed ni ng'eyo. Chandruok nyalo bedo ang'o? Achiel kuom gi nyalo bedo kata mana varicocele gi. Another thing manyalo timore ni koro wanyalo bedo gi atrophy due to other reasons. Atrophy ni koro nitie tuoche moko matindo machalo kaka mag skari ka. Waneno ni tuo skari nyalo miyo kata mana veins kata mana remo be pod ok ring kanyo maber. Koro mago gin tuoche ma ni chronic diseases manyalo bedo kuom ng'ato manyalo miyo ng'ato bedo gi chandruok machalo kama. Wadoge tuo mar pressure penjo mar Emmanuel. Tuo pressure Emmanuel nopenjo ni onge gi sukari lakini teko dok chien. Koro yudo ni nitie wanyalo bedo gi tuo pressure, wanyalo bedo gi dangni mag paro, mano moko ka stress manyalo miyo ng'ato bedo gi chandruogni. Mano en topic as on its own ma kaponi wayudo thuolo to wanyalo biro to wawuoye weche manyalo miyo ng'ato teko mag ng'ama dichuo dok chien. Thoth nyanino ka penjo gi otenore kod weche mag teko mag pacho gi mang'eny mokalo. To ni wacho kacha ni chandruogni bende kok ong'e maber to nyalo kelo chandruoge kaka teko mag pacho. To seche ma ng'ato osebiro iri itimo examination ming'iye mineno ni to en varicocele mwawuoye ni. Thieth ni wacho kacha ni nyalo bedo achiel or onyalo lal kien wuothe kod okange mag thieth kod kaka ng'ama dichuo onego bed ni ritore seche ma oyudo thieth kod samoro koneno ka gino osechakore kaka onyalo ritore mondo mi kik omedre moingo kama entiere. Achiel kuom gi wachako gi kaka ng'ato nyalo ng'eyo ni en kode niwach wacho ni kaka ng'ama miyo inyalo nyis ni kata inyalo puonj ni mondo otim the best examination. Ng'ama dichuo be wanyalo nyiso ni mondo otimo testicular examination manyiso ni en owuon kaka omule gi kaka ong'eyo. To kofwenyo ni gima kamani nitie inyalo dhi osiptal ka iponi neno ni nitie chandruok moro maneno ma nyiso ni seche moko ineno ka pod notin, seche moko ineno ka gi okuot ahinya mamiyi koro ok ibed comfortable. Nyalo dhi osiptal mondo ng'ini mondo tim kata mana investigation mondo ne kaka ithiedho. Thieth mokwongo en ni koro kaponi in daktari tiyudo ka ni ok en gima nyalo kelo chandruok gi sechego, inyiso jatuo tinyalo advise jatuo mondo kaka onyalo dak. Manyiso ni wang'e maber ni gravity ema miyo gini bedo mang'eny. Koro wad reduce gravity. Achiel kuom kaka wanyalo reduce gravity en ni warwako lewni ma iye ma tight momako. Koro komako to ing'eni koro reduce gravity. Mar ariyo kaponi ng'ama tiyo tich mar chung' ahinya kata wuoth ahinya be irwako lewni ma tight. Wang'e ni joma chuo wan ok wahero rwako gik moridowa. Koro maendi koro chuni ni nyaka irwak gimoridi mondo eka inyalo timre nade ikony gravity cha. To seche mikonyo gravity cha to nyalo dhi borum kende. Kaponi en gima osedhi ahinya makoro waneno ka osechako kelo chandruok. Inyalo bedo ni jatuo ng'isi ni sani koro en gi chandruok koro jaode koro ok mak ich gi kailago. Koro chunowa ni nyaka koro wathiedhe. To thieth ma itimone malong'o en ni koro nyaka timne pala. Pala no koro wadhi wa correct kumokethore cha. Inyalo kata bypass titero remo mondo kalgi kama chielo. Mano en achiel kuom gima itimo. Mar ariyo inyalo tim kata mana radiotherapy whereby yudo ni inyalo teri kata mana iwang'o kuonde ma yudo nokuto ahinya. Radiotherapy onge kaka time malose mabed maber. Koro mago gin thieth ariyo manitie minyalo timne tuo machalo kama. Ni mulo kar surgery.
wawuondre kata kuom ranyisi osetimne ng'ato surgery, nitiere ga jomoko ma samoro nitiere ga kod gik motimo pile pile, wang'eni weche mag downtime. Kosetimne ng'ato surgery, ere kaka onego beni oritore mondo mi kik diere mochango ni gini donje pachi ahinya, weche mag dangni mag paro bende donje kod gik makamago ma bende nyalo kelo chandruoge mopogore kod mane wathiedho cha. Mokwongo nyaka wang'eni kata kotimi surgery ok en surgery moro ma meja, en gimoro ma imula matin, ing'ado kamaro matin. Ok en ma meja. Ok en ma meja, koro bedo corrected. To once kosebedo corrected to koro inyalo chango. To chango en gima ng'ato chango mapiyo. Inyalo chango kata mana bang' ndalo 3 winjo ka inyalo timo giki ma kawaida. En mani koro gik moko kaka nenruok gi minodi, koro mano to inyalo reduce at least for 2-3 weeks kanyo. Lakini ji mang'eny yudo ni bang' ndalo 3, bang' ndalo 4 yudo ni kata program ma kawaida ginyalo timo kaka ne gitimo choncha. Manyiso ni koro mano ok bi chandi ahinya. Kaponi ng'ato ne nigi tuo ma koro gini osemake ma omiyo koro ok onyal timre nade, ok onyal kata miyo ng'ama miyo ich, manyiso ni sperm count ka odok chien, to yudo ni bang' gimoro kata mana dweche 3 to nyalo chako duoga maber. Wach koro yudo ni koro remo chako ringo ma kawaida. To seche ma remo ringo kawaida cha to gik moko duogo kare. To gik moko ka duogo kare, koro kata sperm production cha bedo maber. Dongi winjo nyakora Mugia Jwang' emomiyo wantiere ga kod chenro mar penj laktar puonj makende. Acho ni ga pile ni ma en chenro ma ok onego beni bayi. Kaka koro mano di winjo kanye koke chenro mar penj laktar ka. Dr. Jerry Ponono ni ng'ato dwa tudore kodi inyalo yudi kanye kod namba mar simu. An hospital miluongo ni Medical Health Services, mano Nairobi buore ka. To Facebook an iluongo ni Jerry Okello, TikTok antie tiluongo ni Dr. Jerry Okello. Erokamano nya Dr. Jerry. Adok erokamano gero yudo chieng' machielo boduogi puonje oganda wa kendo. Kamano. Nyakora Mugia Jwang', bedrock mar leche e ofuke nyingeta mano emanen twak wa odiochieng' ma kawuono. Iwinjo weche mag gravity, iwinjo weche mag leche, iwinjo weche mag kuot, iwinjo weche mag rem kodhi ahinya, to bende iwinjo nyaka weche mag sperm count nyalo dhi piny kapo nono ni ok othiedhe. Waduoko erokamano ne Dr. Jerry. Ne oganda wa momiyo chenro ni obedo kare, waduoko ne erokamano mathoth ne jogo mochung' ne taya ler kachiel kod duol. Erokamano. Erokamano director na Bob Wafula kachiel kod producer na Perpetua Okoth Nyameja. Ne nyakora Mugia Jwang' kiko beda mbaka to bed gino ma inyalo konyori godo. Iwuotha minga, ichunga minga, lewni ma iye onego bed tight mondo mi okony gravity. Nyaka kendo odiochieng' machielo iluonga ni Ruth Otieno, oriti masane.